winje. For example, at first you look at they do the combolo, you don't need to register the voters. Ngani come back to information, gijo mane oweda. Ni line chok so de process is very slow. Look at mane nigi mijingo, marde, what do you ang na dio diambo. Look 5 gig to gini load, but we opening sani, the new technologies and new ideas magibirogo, we opening mago are some of the challenges now is our past. Koro we just opening gidi tiyo mabe kendo ambe wan gi yie nkeche ok dwaye baro mondo mi ombu utugo. Wan gima wacho kaka Gen Z ni security begin with us. Kawasegoyo mbuchwa to warite. Koro in fact we are going to give it the necessary security through God. We might lack firearms, but the strength we have is enough. Lakini jule tuacha pati minyalo tiek nade nikech bang' thuolo mar higni 5 nyaka wacho vota apathy ni bedi mana kaka Steve bendo sewacho kata kosedhi to ombulu ni an nyinga yudo koko kete yo makare